Nakoromo godiochieng' mokwongo ma piny owacho osedayanga chenro manyien mar thieth midendo ni SHA, jotuo e ute mag thieth ma pacho ka ne okalo e midhiero kaluwore kod loro mar okumba mar thieth mar NHIF. Moko kuom jotuo mane onego bed ni imiyo thuolo mar wuok e osiptende ne okwamo ni mar onge kaka ne ginyalo chudo, kama moko ma bende ne onego bed ni yudo thieth e yor okumba mar NHIF bende ne ok oyudo thieth. Kaka jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko olero, thoth jotuo koro ywak ni chenrono manyien kelo negi midhiero moloyo mane giyudo e kinde mane gin kod NHIF. Majaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ei Kisumu. Kae ne wayudo ka oganda makwar mag jotuo dhogi omoko bang' piny owacho loro ayanga chenro mar chudo e yor okumba mar thieth midendo ni NHIF. Koro kacho hospital ka to jo hospital ng'isa ni NHIF ok ti, ni mondo adhi ang'adi receipt. To mano gima ne ok aikora ne kichangi ni NHIF cover gimoro amora. Koro abedo tich matek nikech pesa be naonge go, nyathi bende tuo. Ayudo discharge nyoro chieng' wuok tich. Kanya biro ka by saa 5 kama nyo nyisa ni system ok ti. Ma rito kendo chaka mondo kawuono early as possible. Ochako kwera ni system ok ti. Mase pangra ka koro didek. Koro kwa ng'eyo ni to which kind of government ma wan go. An gi bill mar 154,452. Koro kana biro mondo jogo timna clearance to gimara dogodo mobuoga en ni NHIF system pod ok ti. Koro kapenjo gi ni nyaka karang'o, ginyisa ni kata ginok ging'eyo. En gino magikoni ne opoyogi ka jogo ma bende ne onego bed ni wuok e ute thieth ne bende ok nyal wuok ni mar ne ok ginyal chudo e yor okumbano. Ywak gi maduong' en ni piny owacho chal ni ne osidho chenro manyien mar SHA maonge ikruok makare, gino magikoni ne onego ketie tim mana bang' yango ni chenro duto oseiki malong'o. Onge kaka gitimre kodwa to wan waywak kendo wang'iyo wang' gi tir kama kaka gitimre kodwa onge. Koro wana wakwayo sirikal ni ka gidwa konyo jopiny to kanyo gikelo muradi manyien to gino nonego bed ni opik automatically, matende ni olokre dichiel mana kaka ka ng'ato tiyo gi generator ten gi stima. Ka stima olal to generator kawo dichiel, ok ni kendo kore ka ni kia ni network ok kwany. Wan gi jotuo osiptal osemi discharge, idwa bedo nyaka karang'o. Wakwayo sirikal mondo ginyiswa nikech kata ka iloso ndara matiyo pile nyaka divert ne joma tiyo gi ndara machielo ma gitiyogo for the time being, makitieko loso ndara cha to giduoge ndara no. Koro sani bill medore odiochieng' kodiochieng'. Bedo ni ok ininde otanda, bedo ni ok ichamo chiembgi, bill medore. Moko kuom jotuo ne oyango ne gisedonjo e chenro manyien no, to kata kamano ne gikia kaka ginyalo chudo mondo mi chenro mag thieth odhi nyime. Kana adwone koro adonje SHA no mondo mi koro a register gi SHA, koro NHIF no ng'iso ni en gima orumo, en gima koro osedhi. To kaka ichudo no bedo kong'isi kata ni ing'isi ni dial *147# to kisediyo tiduoki ni you are welcome, ise join SHA no. Koro kidwa ni access mondo mi koro ichul mondo ibed koro member mondo mi gigi go chak processing ni SHA no chak chung ni e thieth, to koro ing'isi ni iriti nyaka chieng' sirikal landi kaka ichudo. Ywak ma kamano ne bende onyiedhore e kaunti ma Mombasa, kuma jopiny koni piny owacho ne odwarik nigi chenro manyien no kapok gichiwo ler ne jopiny ewi kaka otiyo. SHA ni ok wang'eye nikech pok onyiswago, nikech kana an member mar NHIF to nang'eyo ni kopo ji lokore ji dhi koni to gikawo mana data from the NHIF. To koro sani ma ji chako register ni to an akiaye pok opimnwago be wakia kaka otiyo. Na mimi mwanangu wafanywa dialysis kwa wiki mara 3. Sasa hiyo pesa yote nitaitoa wapi mimi? Naomba nilipe 31,000 kwa wiki, hata mwajiriwa mwenyewe hawezi. Sasa tuomba serikali tuangalie sisi wenyewe wagonjwa sugu kama ya kansa na dialysis. Dialysis muhimu sana. Ukikosa dialysis siku 2, siku 3 ujue waweza kwenda ICU. Luoro margi en ni jotuo mathoth kidek hinyore to chutho bang' ute thieth moko, koni jotuo duto nyaka to koro chulnegi pesa ma aching' ni mar chenro no pok ochako tich e yo makare. Mimi yewe message hapa nimeweka mara kadhaa, ananiandikia sore, not naandika sore. Sielewi, sasa watu wengi pia
hawelewi kitu na mnaenda. Sasa naomba hiyo kitu abaki vile vile kwa maana kwa NHIF. Hii NHIF umetumika muda nyingi, mwaka yote Kenya upate huru mpaka leo tunatumia NHIF. Sasa tunaomba hii kitu abaki vile imekuwa. George Aoko, Ramogi TV.